yot ang'o manotimore to en mana sikul achiel kende piny Kenya skunde duto mantiere counties 47 skul achiel kende madibed ni koro ng'ikruok nobede lakini in inene nade kaka jalony weche mag somo. Erokamano Sharon. En 50-50 penj kotimga skul kata bed ni performance mar nyithindo ok osebedo ga maber ei somo ka ntiere gimowacho ga ni anormal curve. Ntiere jogo mantiere piny to idho ga malo moyud ga kamobedie to internal exams nikech ok en skul madiang' wach ni skul mawendo makore ka gitimo internal exam mokwongo mano de watiyo godo kaka ngadho mar wacho ni mani en odiochieng'gi mokwongo mane giseto internal exam koro ok wanyal tiyo gi mano kaka benchmark mar penj mawoko to giwacho kendgi giwegi ni gisebedo ka gitimo ga penj go to the internal exam ema itiyo godo ga to gauge performance mara kopo ni in January dhiga skul ti dwaro ng'eyo kama nyathini renje tipenjo japuonj ni we arangi e duoko mare ni to Moth osebedo katimo ganadi e penj ma internal mano chiwo ga a projection mar kamobedie mabed ni kata ni nyathi lwar ka en gi B+ to nyalo lwarie B- kata B karach ok inyal wuokie B+ mi B to D mano kaka jalony mar somo pok otimrega ok onyalre kata bed gi kiondko machalo nade dak ok inyal bedo nikech kaka penj mar KCSE timo gi 21 days 21 days ok inyal bedo gi shock for 21 days and ok onyal affect 68 learners out of nyithindo 70 koro kanyo taneno ka ntiere ng'ikruok moro ma ok ni kare ineno ng'ikruok moro keni obuon inene nade kintiere kaunti ma Kisumo kaka jaldero mabedo sebede sekta mar somo kuom thuolo malach.